kamano biro kelo e ngimagi. Ka wadhi nyime, jogo mani kod tuo pressure kod tuo sukari e chula ma Madua kod Buhuma e nam lolwe gwenge ma Busia kale midhiero modhuro ka chunogi mondo gidhi e safar mar manyo yedhegi nyaka osieko ka jogo ma ok nyal to koro hinyore e udi. Okinyi e chula ma Madua mayudore nam lolwe ma kaunti ma Busia. Sama chieng' wuok, waromo kod Monica Okelo, jatuo mar pressure. Odhi nyime kod chenro mage mag dala kapok omuonyo yadhe ka oikore ne dhi e kar thieth ma Osieko. Osieko nigi klinik makende mar tuono. Ka wuodhno dhi kawe seche 4 e nam kotiyo gi yie. Kawuono, yamo pek e nam kaluwore kod koth mane ochwe otieno mangima. Kata bed ni wuodhno ok yot, chune mondo dhi adhiya dichiel dwe ka dwe. Kamae dhi golo siling 2,000 e ofukone. Kata kamano, jotuo mamoko ok nyal yudo pesano kata gionge teko mar dhi e wuodhno. Sa 6 odiechieng' koka ochopo Osieko. Ool kaluwore no chako wuoth sa 12 okinyi. Biro chuno mondo omany kar nindo nimar odhi tieko osiptal moleo ne dok dala. Jotuo e chula ma Madua kod Buha marito odiochieng'gi mar thieth e osiptalni mar Osieko. Sai tumefika na ni saa 6 na tulitoka saa 12. Kitambo tumalize hiyo mambo ya kliniki, tena tutarudi huko hata kama saa 1. Juu ni masaa 6 sasa, juu tumefika masaa 600. Kama bahari si chafu, kama haijachafuka kama saa hii ni masaa 4. Na vile tumetoka Madua, saa hii bahari vile imechafuka hivi, tunachukua masaa 4. Madua tulitoka saa 4, saa 12 asubuhi mpaka saa hii ndio tumetarajia kufika Osieko kwa kliniki. Gimalit Enni kata bed ni Monica kod jotuo wetene otemo matek mondo ondikre ne okumba mar thieth mar NHIF. Kar thieth no mani kilomita 100 kowuok Busia poko chako tiyo gi chenro no, ka koro chuno jotuo chul pesa koka giyud thieth. Kama leo tumetoka huko saa 12 asubuhi, tumefika hapa saa 6 na kliniki yenyewe kwa hospitali inaisha saa 6. Sasa daktari pia anapata kazi ngumu kututibu. Pia tunaomba serikali ya Kenya isaidie Osieko dispensary iwe na huduma ya HNIF, kwa sababu sisi wagonjwa wa kipresha tunalipa hizo pesa na tupati usaidizi kwa hiyo huduma. Bernard Otieno medoni seche moko chuno mondo orgi osiptal mar Port Victoria. Kata kamano, kaluwore kod wuoth mabor madhi kono kod koso omenda mar wuoth, thothgi ok dhi ne thiedhno. Kata kamano, chenro mar thieth kokalo e riwruok mar Ampath osemiyogi yot mar yudo yedhegi e bei madewo ofukegi kuom higni 5 koro, ka iusonegi yath achiel kuom siling 6 kokalo e chenro ni kopogore gi siling 10 mowinjo nyiew godo yedhegi. Jachiw thieth e klinik no ma Osieko, Edwin Obara, owacho ni kwan mamalo mag jotuo oweyo thieth kaluwore kod pek magikale ainya e wuoth. Sasa hivi mvua imenyesha, hakuna boat yenye inatoka Madua kukuja Osieko. Sasa unapata kama ni ile client alikuwa kuje Osieko dispensary clinic yake ya pressure ama sukari, hiyo siku akuji. Na wengi wao watakomunicate na kupigia simu na kuambia leo sijamaliziwa kukuja kwa sababu mvua imenyesha na kuna boat. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jodagi